Buona in korka kori nyaka ne penja mano mar KCSE mindiko chakre ndalo matin kende to aneno ka buche mag kuo mag penj osewuok oko e lela. Ng'ama inyalo se kuom kuo mag penj tere kaka wanyalo dino rode mag kuo mag penj e pacho ka inyanya to e period ma pod odong' mar timo penj mag KCSE kapok ochopo kanyo higa mar 2028 mwang'e ni ok wabi bedo kod penj mar KCSE kende pacho kae. Mwalimu David. Erokamano Joyce Adam rawache ni wan kaka union mar NUT ok wasir chenro moro amora mar kwalo penj ne nyithi sikul. Mar ariyo, mana kaka jowadwa osewuoyo, jowadwa Zablon jalony Lamek en osenuang'ore ni kuo mar penj en ohala ma jomoko loso ma gilose pesa. To kendo ibiro nuang'o ni japuonj ng'ama lich. Japuonj oyie kwalo penj kadipo ni makwalo wakwako Embasa Union ne nyathi ng'ato. Oketo tije online inyalo riembe. One must say warn our officers. In this case, also chien kacha negin masani gitimo invigilations in those schools. That sama gikawo tije go magidhi timo, ging'eni gikawo payslips gi gikete oko ma gimoro nyalo follow dhi godo kadipo ni gitimo tije go man kare. Omiyo one as a union we condemn any act of cheating, any act of promoting illegality in terms of administrating exams, nikech nyithindo mane sikul mosebedo nyapaka ariyo gik mopuonjgi ikelo mondo gitim. To bende it is ok en gima kare mondo mi kinde mitimo penj ineno ka wach mar kuo penj ni biro to moloyo sama itimo penj mar KCSE. Wan kaka union mar NUT tinde wach mar kuo penj ni nero kadhi ka gima wili godo nyaka ne system mar somo lokre mwabedi competency based education masani igani for the first time watimo KJSEA mabende jopiny oyie godo inyotimo yo maber yo mokue kendo nyithindo ko duogogi e dwe mabiro ma 12. Dewa wachi ni wan jonyuol ok jonyuol te moko kuom jonyuol ema promote weche mag kuo mar penj. To nikech kani pod nitiere ni kuo mar penj kikwalo penj modhi maber tichuli openjo ni kare ng'ama chulo pesa gi en ng'a. Pesa michulo joma kwalo penj gi wuok kanye. Koro wakwa jonyuol ma bende lwetgi nitiere yo kwalo penj ni giketho future mar piny Kenya, giketho future mar nyithindo matimo penj sani gi. Nyithindo are competent enough to face their future. Kata koko konygi kwalo penj. Gimwana wang'eyo kaka jopuonj ni teachers are always prepared their learners to sit for those exams sama sa ochopo kaka koro sani. Omiyo as a union wa condemn ajon nyawadwa Zablon in condemning any other person, any other entity makelo lwete kata kelo pache kata kelo mwandune mondo ojiw weche mag kwalo penj e piny Kenya ka. En gima rach kendo nyiso picha marach ni piny mar Kenya as part of the global community. Ni piny mar form 4 mitimo piny Kenya ka en piny ma nyithindo moae kata kokadho yo man kare ji bet gi doubt ni samoro gima nyaka itimono nyobiro yor kuo. Nyithindo are very competent, given opportunity, gibo timo penj gi magi kadhi. Omada ba kwa ng'ata madibe ni giparo mar kwalo penj ni gibed mabor gi centers mitime penj kendo wan mondo jiwo NEC ni any mechanism ma giketo mondo rid yore madino go od makwalo penj wan wasiro. Kagikelo ni penj papers are personalized kagitimo sani ni wasiro. Kadipo ni padlock miloro go kuonde mikwalo kane penj are digitalized wan wasiro. Securities, even changing of invigilators
and supervisors mondo mi yore mag koro penj do matin wasiro kaka union. Oda kwayo ni endala dik nyaka nyo chak timo penj. Kadi po ngara ngara ngi paro mar koro penj mbele ka. Giwe nyithindo motim penj nikech if anything nyithindo motim penj gi kata po no gi kadho gir kaka ne dwaro gi kata bo kwal penj. All of them will get a specific entry into the universities based on their pass mark. Don't no penj magatimo saneni. Without forcing any monkey games on the central page, what I'm going center managers, supervisors, securities, any other service provider involved in making sure that exams are done, we keep off. Gimana manya lamio page bele page Kenyaga. Mana duwande KNUT. Kanyo makare ahinya Malimo David Obon jagoro mar NAT badi ma Kisumu kendo ageno ni ibo med keto kenge ma tek ahinya mar mondo mi kuo mar penj kik nenre ahinya to ndalo modonga kapok penj mar KCSE